La e boma ma Kisumu oyudo yweyo tok sirkand kaunti ma Kisumu oketo okenge mag pogo stalls ne johala e chiro ma Uhuru Business Park mayudore e chuny boma noero. Okenge go eko mane opuodhi kod City Manager Abala Wanga koro biro konyo johala mayande omuk kuondegi mag uso kendo biro konyo e neno ni johala oyudo stalls makamago e yor ratiro maonge koda mibadhi moro amora. Kane oloso kod ute fwambo e kinde mane giromo kod johala mopogore opogore e chiro noero, Migosi Abalawanga ojiwo johalago mondo obed motang' ne achudhe makawo pesa kuomgi ka wuondogi ni biro miyogi stalls go eko mag timo ohala. To komachielo, johala moko ne oyango ni chenro mar pogo stalls makamago ok opangi e yo makare kaluwore ni johala mane omuk kuondegi mag uso e alwora kama ogerie chirogo eko ok oketi e ong'ala manyime mar miyo stalls makamago. Wach makamaendi ogol kod Alfonso Ogalo mawuok e riwruok mar johala ma Somali Group ka oyango ni johala mawuok e riwruogno ero ok ochano mar miyo stalls kaka yande osingnegi kod tend kaunti ma Kisumu. Mondo ji ochak use mondo wagol ji e streets. Mar ariyo, awacho ni kamano oserumo to Kibuye ne waparo ni nyalo rumo December. Kibuye pod ok nyal rumo December. Kibuye biro rumo dwe mar adek kachon. Ma kwachak keto trade jolok ohala kanyo to dwe mar ang'wen. Nikech nitie sehemu mar ariyo monego ger. To watemo keto jolok ohala moko, waseketo Maendeleo Market, watimo K-City, to pod wang'iyo kuonde mopogore opogore minyalo kete jo ohala. Koro kawuono awa biro nyisou gi Kisungu ni wa sensitize u mondo ung'e ni keto jo ohala ka dwa chakre. To officials mag traders moa Nyamlori, moa Garissa Nafase mabiro yudore kendo kuonde mowacho ni borwake jomokogo oborgi ji maber mondo ka obed chiro maber moting'o ji mang'eny. To maduong' chutho, wakwayo ni johala nohinyore, gavana marwa nyiso government odhi omi johala pesa ka gidonjo kae mondo gine yore ma gichago ohala gi ka gidonjo kae. To maduong' en ang'e ni sirikal biro konyo johala madonjo kae mondo sacco obed kae maduong' mondo o empower johala e yore mege hola. Jirani nyaka iher e koka itimo ang'o, e koka wach bedo maber. Koro wan ka wachalo kaka wan Uhuru Market ka wan e jirende jogo mowinjo ber kata ka nimiyowa stall moko adek kata ang'wen, kata ka ne ok gimiyowa wate to gimiyo ji achiel, ariyo, adek, achiel, ariyo, adek. To wach ma Bala Wango wacho ni wan jo jua kali lopwa onge to wan ei jua kali, mano gima rach. Koro wakwaye ni koyie to wan be odhi omiwa miya stall.